Tell them something. Yes. Yeah. My name is Marco, live in Sweden. Yeah. And if you are bored and want to have really good fun, you should subscribe to Alochi Panoran YouTube channel. Yes, Cheers. please do that now. Okoyot wana an pinyni ng'eni seche moko ruoth nowacho ni neno ndalo biro mabiro kelo gik moko e piny ma nyocha okel dede sani dedo lal sani corona koro donjo. We cannot allow this and why take my life? Why am I waiting? Suicide me. Odogo Olungo bi odongo onge bine kena ni gino kanyo nitie gimoro e kosonge jama mora wan go ka iluongo di jende ke nyaka iwuok ka no dhi timo ang'o apata pani erach Uninyunyizie maji, unioshe unitakase, Bwana ni wenye upe kabisa. Wewe utakuwa nyeupe. Ni sura. Utakuwa nyeupe na hiyo sura. Unajisi kupana change barabara. Amina nani? An mokongo baba nowe no kudwara. Kado nyola. Baba no kudwara man baba no kweda kabisa. Baba ne pana di betnan ja China kata nan bilo. Ket kano nyola na lando sai na lando. Okawuri sa kel. Amina nani? Ana lando baba. Ana lando ni jama. Babu dugo era. Jama ni lando mara. Ani ni babu dugo era ma juicy. Machingni ka koseto. Eka baba koro hera. Wo. Machingni ka koro baba seto ko hera. Amena anweri kora bwana. Nango. Nyise wach ma kaka ne wuono okdore. An mine nane. Umera luwa. Wach mar kora no wacha ngobi tu. Baba belkon. Ma ngomi tu. Bana kale ga furu do ko ne lumo ma ngamo menye no na. Ma kaka. Dumo ko ne nyam. Ko ne jodi baba. Bigana pimu ka ne samulo jada dil ko. No. Mana luar? Kango. Baba pensane. Sani pintek mane, sani chiemo, inene kiro gi matin kama. Chiemo kise chiemo, ok ni jamu gi wadu. Chiemo kise chiemo. To kidhi cho. Winjo gi wadu. Kidhi cho tibiro denyo. Koro neno sani mani luongo ni quorum time. Yani kata mana chiemo mani ginene losruok. Kano. Ikete obede quorum time. Losruok madi bede quorum time. Koi waje ni kuchiemo. Toke pian. To ka cheto yi. Ka cheto yi. Oyingi na do kiyeni. Ino kiyeni. Ita me mabeji ni do kinale. Yunyu ko yigi ibuso di. Ku ata ngonya ke pie. Kizane. Iwinje awuodo men. Ajen, yende ke. Pinyo bel mate kwa kudo gino kode kel kan. Ma ngene nyama kigo. Wera ne utimi wera ja. Uninyonyese. Dogi barwe. Nota wera ne gino. Wapa. Uninyonyese mikono safi, unitakase kwa maji. Uninyunyizie maji. Kweli. Unioshe unitakase, Bwana Kaka suji chalo ni. ni wenye upe. Kweli gima nyalo bedo nyeupe kuomi en mana lak. Giki atumari. Omera Yeah. Omera piny teko koka. Kore no kaka koro tito mar pom. An koro gimalit na sani. Kaka koro jothum sani winjo gi joba. Nikech sani ng'eni ya. Sani koponi ijathum ok ionge kamoro amora migoche mano wan piny. Jo keyboard onindo. Wedo keyboard. Managers no se kao bala deposit. Yes. Ang'o mokelo man? Le ni onge piny. Apenji. Onyuli nyoro ya. Wane, wapenje joma. Baba pachi nindo koso chiewo. Onindo. Samoro wawuoyo gi ng'ama gino. Onge ka. In siti mochari. Onindo to chier.
Kori winjo. Yes. Baba, yo an area libro yudo maber. Yudo wa. Kori winjo. Managers. Ni biro yudo ino kaka chalo ni biro yudo wa. Don't worry, you are aerial. Managers gi wuon ban. Eh. Gin ngene gi se kama tin deposit. Yeah. To pogi tiyo. Mane kuro kamale. No nego benu bojo. Tari frare wa chien. Eh? Ni se ka deposit. Mata ligno. Then Nusu pesa. Eh. Then gine. Kans gine. Corona. Ah. Eh? Corona to nitie, lakini jomo lando gine. Jomala no sti. Ni kuro kethi. Yo government. Government wacho ni no going out. Koro awa lokra koro gine. In government. Koro lande jo piny yake Facebook ni next week. Upija ke likataenda digocho egesa. Gine tarik makama then koro an government ade lando kanyo. But to Turwa next week Monday. Opija Emma. Opija Emma Inda Musa Jakajala Frida Kadongo Elisa mtoto wa shule wantie kamiliongo nango America Wood Phoebe Madanje Don Junior Dotumbete Nitere Gesha Monday Kiki leo in government. Due to this corona is taking us away and we are now going for quarantine and everyone should be kept inside the nyumba. Malandi ini malandi ka. Muda beri government. How? Hidu wa matelo. No. Oh, kama itelo. Yeah. Kata wacha maraj. Anajatelo. Chakenuo. Mali mundike chawa pesa wa. Nuo. Ngamano ndiko gine mandiko maraj. Ngamano ndiko gine. Government ko kier to nuoyo. Hey, no. Government can repeat. We are not going to allow anybody to walk naked on street or rather than be safe, wash your hands and stay indoors. Don't go anywhere. Don't attempt to go anywhere. Don't attempt to snatch your wife. Don't attempt to be with your wife anywhere. Don't drink. Leave alone everything. Don't attempt to snatch your wife. Jomakoro inyo sani. Isa. No. Jomakoro inyo sani. Gin koro jokma wawe manager gi wuod ba. Wawe manager gi wuod ba. Koro ja piano. Ja piano sem. Ja piano chulo maber moya ngata bwane ba. Ja ongengo. Na. Ja ongengo. Bwana jongengo ywa. Koro, iroke ja ongengo ni. Koro kanyo mede msara mama tino wuke miario donje miario gi prebi. Lengane. Giwaga. Doke manyisi ni. Wuke miario, neni chule miario. Ugole miario donje miario gi prebi. Wuke single room. Odhe dabu. Oka single. Odonje dabu. Okolonje dabu. Odonje bedsitter. Bedsitter. To samoro je bedsitter odonje donje molewa bedsitter ne Onino ni chien. Corona donjo. Iloro koro onge kamitie. Ipane sane jongengo ywak machalo nade. Jongengo. Jaoyeke. Jawa to koro kwanya wuoye. Kidwa tim gi. Yani intigi moko minyalo wacho. Makata jawa. Nyalo li mapoyo. Ojago ikibune. Owuothe niya. Ipani de in situation mar jajawa. Sani dibi nyango. Jajawa. Nike jajawa tuangega pesa mimi energy. 150. Comedy ma comedy to donjo to 10. Kuponi maruburubu onge. Bando maduong, bando duga bari ko filo mi. Ichule 230. Mano bando maduong. Jongenge ko. Yeah. Ne ba. Nitiegi bebe ya watch. Inyalo wache media.
Minyalo puka ne jonge nyalo mani kama joyeke. Nyalo ne. No. Gimang'eyo. Joyeke. Kuma muna ko yeke gere kuma ipana ng'ome ichulo joyeke pesa matin. Joyeke. Kata jonge. Dukra gi leo to pombia ndambe. Gimang'eyo. Kuma ng'e joyeke jonge nyalo ng'e tich. Tok chulgi. Enana kanisa mar roho. Ne ochuno nyaka gigo. Nyel joyeke. Gimomiyo ichulo gi pesa matin manyalo wacho. Ok en gi practice kata dhi e sikul kamoro. Onge somo. You don't have any graduation or certificate for yeke. You don't have any diploma. Any diploma Or from any bachelor. Yes. What you zone in there? You more actually top there. Tina negwa. No. Ile ujipana. Gimana gombo. Serikali muno wachwa ni hoyo kuponi tumo oknyalo go eba kata kar public to adhi do to do wuogi jo kamera wawuoth koro wawuoyo malin kanyo le ka bai moloro mena tiri ng'iewo kanyo ba omena nyewe ba didhi e ba mo kichiemo asi ni jama ne pacha tin ba to ok ni an mawacho inyisa ni no chwe kamano koro ne. We are now going to talk to government direct. Talk to them. I'm going to introduce you. Yes. I'm hereby with my Musimiwa, and he wants to address the nation as standby. Thank you, Musimiwa. Thank you so much. Thank you so much. Sir Adroji Panora. My name is MC Jendeke Mfalme. Yeah. Let me address the family, the nation. Yeah. In fact, I want to talk direct to the government. We as artists, we as Angla guys. Yes, guys. Yes, yeah. We as Angla guys and the MCs and female dancers plus the men dancers. Yeah. We are now together and requesting, my brother. Let me tell you, we need to know if we can go door to door, yeah, and beat the music there in the house of everybody, yeah, and pay yani kulipa, pay yeah, money to us and go eat, yeah, because by the time, my brother, don't worry. Tell them to be with you. Yes, be with me and persevere. Yeah. The network of inability. Persevere the inability so that you cannot take us for granted. My brother, let me tell you, the government, we are here, and if not here, what do you think you are now? Because talk to them in Kisungu. In Kisungu, yeah. My brother, we don't want you. Is you talking? Oh, my brother, give us the daily and every day. Give us the daily. Well, give us the daily or any day we can diarrhea. Give us the daily. Yani manu di chema wanya lobedo we public mondo wachiem. Give us any day we can diarrhea and take us home. Daily diarrhea and bread. And daily bread. Yeah. My brother, not bread only. Yeah. The drink in the bar. The drink in the bar and the food in the house. Changa for us. The changa for the everywhere. And the public gathering. Free.